kaunti ma Kisii kendo chiwo sir timbe e odiochieng ma jatend riwruogno Dr. Omollo ma en jagoro mongere migawo mar rito odhialo e odiochieng mar nyuol mare. To osiep mar dhialo nyuol Omollo nobagi e ward ma Bomachoge e alap mar skul sekondar ma Endereti Mixed. Timbe mano tugo e tugono noyudo sir mar ler lep tugo opiche kaachiel gi wuoche. Michael Otieno matayo chenro mar tuke riwruogno olawo ni jagoro mongere Omollo nigi lek mar nyayo mich kendo siro timbe mantiere kor gwenge. Okwayo jonyuol mondo omi nyithindo thuolo mar tugo tuke mopogore opogore kindeni mag sikuku kaachiel kaka achiel mar thiro weche mag mer gi maundu ma nyithindo thoro donjoe. The people you see behind us are young people who are nurturing their talents in terms of football. And so we had already made a request to the PS to support them in terms of uniform, in terms of footwear, which we are going to talk about later, and in terms of the other equipment required for purposes of games. Kazi ya PS sana sana anaangalia vijana sana, talent ya vijana, na vijana pia anaangalia sana sana vijana ndio wabaya sana, wanaweza kuingia kwa drug, wanaweza kuingia kwa uwizi, wanaingia kwa tabia mbaya mbaya. Sasa PS kazi sana sana si lazima atumie polisi sana sana, lakini sana sana nataka vijana wakae pamoja. Kama leo tumeleta jezi, tumeleta mpira, tumeleta vitu mingi ili vijana wawe kitu kimoja na wawe engaged. Na talent pia, we are also tunaangalia pia talent. Vijana ndio watasaidia Kenya kucheza kwa Africa Cup of Nations in 2027. Happy birthday, dear Raymond. Happy birthday to